Ni wacho ni donje sirikal ne mano mondo mi okel kwe. Yeah. Mano dhi timore nade? Nikech noken jo Azimio mano kelo tungni, ne gin jo miluongo ni Gen Z. Jo Gen Z go nowuok e kor piny ka kor piny kamoro amora. Nitie mane jo Azimio, nitie mane kata jo UDA, nitie mane jo Jubilee, nikech gin gima notuk manokwako piny te. Nikech sida mane nitie nomako jo Kenya te mar the finance bill, nikech ngima manyicho biro matek gi nengo gik moko manyiche nomedore e yo mane ok ne kare. Mano neno kaka chamawa mar ODM motelne gi jatendwa manokawo the lead, gine manokawo okang' ma mbele mokwongo kowacho garama odhi mbele, mane moko nitie manoseduok chien. So jo Gen Z gi gimbe giwuok uke gwengwa gi, nitie magwa, nitie mag jomoko kata ne giriwore. Ma in kinene to koro bedo ni ODM dhi tiyo gi jo sirikal ni ma koro dhi kelo kwe nikech koro jo Gen Z omor gi wachno koso ore kunene? Jo Gen Z ne ok dwar finance bill nikech ne dhi miyo ngima bedo matek ne jo Kenya duto, kendo ne gin kaka joma koro eka chako ngima. So mano nyiche ni neno ka ng'anyo mamoko kuomgi nochwero remo, nyiche nomiyo sirikal oneno ni kare kamoro joma oluorogi ok nyisgi adier. Mane momiyo Kenya chalo mochakore manyien kata sirikal mar Ruto.